Wado kowuok e gwenge ma Homa Bay wadonjo e weche mag pur e gwenge ma Migori. Kama jopur niang' e kaunti ma Migori dwaro lokruok e buk mar winjruok e weche mag pur niang' mong'ere kod dho ngere ni agreement book e kindgi kod kambi rego sukari ma Sony. Jopur niang' wacho ni buk mar winjruok e yore mag puro niang' e kindgi kod kambi mar Sony osebedo ka hinyo jopur kuom higni mathoth, kendo sani gidwaro ni mondo timne lokruok. Gidwaro kata giwacho ni yande gisebedo piny ka gitwak kod tend kambi ma Sony e lokruoge ma gidwaro, kendo gin kod geno ni seche ma iloso winjruok manyien to pach japur nyaka mi pek. Jopur niang' bende kamachielo oywago dok piny mar nengo niang' kowuok siling 5,100 nyaka 4,950. Agreement book ma japur sign e kinde kod kambi watimo ne amendment ndruok mane nitie agreement book mokadho. Namba 1 en ni kambi mane loso chike mag pur to gi usisa japur ok ng'e ni to gik mokete agreement book gin mage. Namba 2 iyudo ni kata chandruok kowuok to japur ok ong'e ni gimo sign ni mokete lwete ni dhi tweye nade kata dhi inye nang'o. Mae momiyo wakawo thuolo kaka jomochung' ne jopur mwaloso gi kambi mwawacho ni agreement book machon nitiere kaka norach. Achiel kuomgi ni noketo japur tight ni kata ka tiang' tuo e puodho kanyo to onge gi alternative. Omiyo mano watieko e buk manyien ni wabiro bedo piny gi kambi, kendo winjore ka kambi ok nyal beto niang' ne samo winjore to gibiro winjore gi kambi machielo ma giwinjore go, to niang' japur igole puodho to gi japur kawo pesane, kambi be kawo pesane. Walipeleka mio kwa factory na cost of production ambayo iko high. Ikikuja chini watapotea sana. Kwa hivyo tunaomba director Bwana Jude aite meeting mara moja tena, mambo ya sukari kutoka nje. Sisi tumegundua sukari nilitembea kwa factories iko mingi, tuko na sukari ya kutosha. Kwa nini sukari bado natoka nje ambao naleta bei narudisha chini?